So pod wadok back to Honorable William Honorable Waziri marwa Eliud Owalo nyaka warad achiel kachiel kod ker mar piny ka mar Kenya ma Dr. William Samoei Ruto mondo waket ne weche wagi duto te nikech wasekadho through those process to we don't get the result. So the lasting solution en ni importation for the time being gimii millers mondo giyud kaka gitimo ang'o gichulo jotich, but gima duong' ni wangwe bill no government nyaka support gino mondo waduog sugar board mane wantiere nikech sugar board no wan kod pesa revolving fund ma sustain the industry kata ka ok gimedowa moko every financial year. Then ka wasetimo mano to then wabiro yudo kaka roadmap mondo pur mogik sugar directorate mabe regulator nigi gi staff machopo 30 monego run that department. Today Sharon sugar directorate odongi staff abich to kidhie staff abich gwendo the section maduong' mogik ma regulate gigi 10 agriculture is headed by an engineer. That tells you the government is not serious about it. Kamonego beni wan agronomist mondo bed appointed to take charge mondo otim planning maber kaka inyalo pur niang gi total cost monego tim mondo wa partner gi the government of William Ruto for now mondo kony sugar sector. That to me is the lasting solution madam konywa. Ero kama na wachni mogik waloro chenro. Akawo thuolo ni mar go ero kamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mondo wawuo gi jowinjo waduto e Kenya ka kendo oko mar Kenya. To pod awacho ni jopur niang' ni wan kaka jotend jopur niang' wan kod geno e wangwe bill ni wadwa push the government mondo support wa mondo waduog sugar board mondo jopur thuolo margi mar yiero directors magi manyalo konyo sugar industry. To gima temo wacho ne gi mogik en ni kang piny ni kang'iye